Mar ariyo ma en twak e chenro mar piny okinyi makawuono waloso kotende kod puoth mago mag jo IBC mabende jod bura ma pacho kano puodho yanga odiochieng' manyoro. Ginero mabende adwaro mar mondo mi walosi okang' mar ariyo kaluwore gi jotelo mabende antiere godo en ohinga mabende koro doho oketo mane tiende nang'o nyakwaram Gajwang' ka nyaka gi sani ka nyingego koro osepuodh koda doho ok ginyal chako tich ayanga nikech chamo mo magipedho nyingi gi e gazet bende ne ohinga mabende doho bende gi sani pod omako mano kaluwore koda bura bende oganda jo Kenya dek nodonjo ne godo doho. Aparo ni daktari mane mwachak godo ohinga ma doho ntiere godo kanyakla koda yiero mane beni nuoyo ka gimoro tim to serumo to ng'ato nigi pare chunye ni ok otime maber odwa dhi e doho mano gima ber mondo gima koro duong' ni kosedhi e doho ema nyaka non gino piyo piyo gadiera mantie nikech ng'ata achiel no dipo ka ni gadiera mane ji ok otimo ok oneno kitamori mano to koro ji ok nyal dak nikech kanyo mane gi chich no bedo yieni en hakini to gima nyaka wang'e ni doho bende inyalo tigo marach tende ni ji nyalo ng'eyo kaka sani wach mar IBC nolewo nitiere gik ma wane sani makwalewo kata dweche ariyo adek to kata koro wabed ga IBC to nitie gik mok nyal tim tiende ni ng'ato nyalo dhi e doho kong'e maber ni dhi tadhi adhiya bende ng'e ni gima long'o onge to tek nasekete e doho koro aseketho gino. Adwa miyi ranyisi ndalo mana atiyo mane an director ma medical services kane wadhi nyiewo yien to setim tenda ma tendo serumo moriti koro nego dhi chak nyiewo yath to ng'ato kore kadhi odhi e doho ni mondo none wachno to gima nanwang'o ni giwacho ni ng'eyo ni bura ni to dhi loye nikech gima lich onge odwa mani mondo keth sa mondo wach tendano okethre mondo duoke kendo mar ariyo bende ging'eyo ni yath bende oserumo ji ariyo jomotero wachni e doho ni en mochako odhi kata e gazet to lando ni bung'e ni yath makama onge to en manodhi e doho mondo kik nyiew yadhno to bende odhi kong'eyo ni idhi loye kod ok oloye ok omake miyo jomoko nyalo dhi e doho mar kaka sama walewni gino kethre makata biro chopo sama kata wach boundaries midwa ng'ika ok wanyal ng'iyo tende ni gidhi gi chuny marach mar kelo ne piny chandruok kapo ni gino lewo makoro chopo kama yiero dong' higni ariyo kende Kenya madhi kakoro idwa kel jogi kolewo makata kaka gichan gik moko onge in idwaro ni mondo gino losre koso idwaro ni mondo gino kethre wakaw ni jomo yiergi ok ber ahinya nitie gimo marach to ka gino lewo makoro kwanyal dhi e yiero ere gima biro chwanyo piny kendo nyalo kelo chandruok maduong' moloyo kanyocha Gen Z nie pap ni neno ka gima duong' mane giwacho gidwaro IBC kendo ka koro kelo IBC to ka koro idwa geng'e ni itiyo gi doho koro an joma nyalo wacho joma nie doho judges magistrates joma gichopo gin ma mondo ging'i gini piyo mondo ging'i ni piny ni nadi IBC dwaro sadi watiek gini piyo koonge tiende wang'ade korach to wadok piyo mondo los gima rach miyo dhi e doho ok rach to ka ji dhi e doho gi chuny mar ketho ok ber. Mar ariyo joma nie doho mondo non gini piyo ka ng'iyo kuma piny ni nitiere ka ok oyier ni wachopo 27 to IBC mok wayiero ipani piny dhi chalo nadi ere marach ne piny bet gi IB mong'urgo matin to yier or udwaro IB maber to koyier nikech penjo maduong' mabende oganda nyalo penjore ni ang'o mabende biro timore kapo nono ni doho odeko koda ng'eto margi biro bedo gi yiero dwe mar 8 higa mar 2027 to koso wantiere constitutional crisis mano kaluwore koda pend chike kaka wacho to ere manyalo hinyo piny ahinya bet gi doho bet gi IBC mani ng'urgo matin to wiyiero or nono ineno kata mier kuond mwadakegi kata e ngimani wuon nitie samoro minyalo koni mtoka ni to rach to wakur kode ochopa maka kuro kode ochopa to ber moloyo kar ng'ado ni koro kadhia kata matin kata lawani ok ber ahinya to wadhi wuoth dong' ok abara wuoth nikech wach law akeni seneta ile no karatili dhi yienga